Chieng'. Oh, nyinga mong'e mapok odonjo e Hustler Fund en Elisha Okuku Outa ma ja Suba, Yes, Suba ni. Gwasi North ama Suba North. Iwinja? Ae Magunga. Mano Gwasi. Wan ema wapaka gi Karungu, yani Migori County. Eh. Osenjawore. Jilo jamwaka jirani wako nitiere ka. Songea karibu, salimia jirani tafadhali. Anapita hapo Karungu akienda huko Magunga kia kure kocha. Eh, umukia to kik iluongi. Okay. Eh. Elisha mtoto wa shule iwachonwa nyingi tu wawinjo Elisha okumwa somebody. Elisha Okuku Outa Okuku Ouda. ma ja Suba. Bas. Toto shule, toto wa shule ni tomane. Yawa. Ah, ing'e Kata ni pod idhi e skul? Ling mondi. Skul ok rum. Skul kata babu pod dhi. Yeah. Jomoko nyocha aneno ka pod o graduate mana nyocha ka. Inyathi skul gi kanye? Skul mano, miwa nying skundni. Skul nitie nyaka mar joma dongo. Mari ni en mane? Ata to mara ni nochaka nikech gima atimo ni pod achalo ng'ama puonjre. Okay. Eh. Nikech gimoro amora dong ing'eyo ni kawuono wagolo thum isewinjo. Dong kiny pod waduogo mana kendo e drawing board pod waloso moro. Machielo. Dong pod in e class. Okay. Eh. Koro pod wan mana e class. Koro pod in Elisha ma pod nie class madhi skul cha. Madhi E skul yor cha, thumni. e yor thumni. Gichiwo entertainment. Kamano. Elisha mtoto wa shule. Adwa teri ma chap chap. For the first time nawinjo wer moro migolo kaendi gi Indah. Ehe. Eh, miwa kapela mare kidogo nikech nitie kaka adwa chambua wendni. Huria wanje, huri wanje seri, ndakuyanza lilo, ndakuchama lilo. Nitakuchama lilo. Eh. Okay. Nitakuchama Mano dho lilo. Kiluya. Mano Kiluya. Wasebedo kaendi gi Nyanya Kach gi Kolokol Instrumentals. Wawachoga ka jothumbe obiro ka. To be digombie timo kolabo. Ang'o ming'iyo kitimo kolabo? Nutimo kolabo. Wan gi jothumbe mang'eny. Aparo ni ing'eyo jothumbe muwer godo oko kaendi mang'eny. Ang'eyo. Ushare godo stage. Kata in be ing'eyo. Eh, uchamo godo raha. Hata ang'egi nikech ma koro industry ma wantiere. Amen. Prince Indah. Question mark. Duoknwa kanyo. Prince Indah question mark. Kamano. Kolabo. Momiyo gimomiyo nwatimo kolabo gi Prince. Mane en. Kolabo ok ng'iga ni jothum ng'eny kata ang'o en ni mana kaka utiyo gi Lin ji bende ng'eny ma bende samoro gombo to gigi gin ka gweth to gin kaka friendship Awinje. to gin kaka bidii mar ng'ato ema nya miyo ng'ato manyi mondo mi iti e Ramogi labda bidii mari kidonjo igo dichiel jatelo neni owacho ni eh, ng'ane to chalo ni serious iwinjo koro Indah wang'ere go koa chon alafu stage mang'eny bende washare Okay. to thumni nwaloso Migori kane wa share stage ne wagocho chieng' cha ne wagocho noyudo ka en be ne en gi show to abe ne an gi show to Migori noriwwa to Nairobi ka be noriwwa kwarado Migori nikech osiepe nwachako kapod wan joma pok obedo gi band kapod wan e bwo joma moko Indah ang'eyo ka ni Kahema bende nong'eya kapod an Kawanga to wan Mombasa koro ne wan ga nomora ga kanower e stage nogo ga thumbe machon Awino Lawi Okach Bigi koro wendegi nomora kaka no perform gi nogogi ga mamit ma an awuon nawachone gi dhoga ni bwana ibiro dhi mabor kapok oyawo kata band to aneno ka Nyasaye nowacho ni dhok ema ketho to gwedho Nyasaye otimo ng'uono morie bade kaka nowero to osiep friendship mane kindwa kode osedhi nyaka kawuono mane ochopo ka wariwo stage to wawacho wabedo piny wakuotho kaka osiepe to wawacho ni bwana walos wer to miya microphone to be omako to kona ni chake mane koro kama skul cha bire ing'e ni in e un e stage to fans ng'eny to koni ni haya koro chaki golane gima wadwa werono koro idea wuok kuomi koro kadonjo kuomi nikech in ema idwa ni watim koro abende namuomora mwagolo alilo ma alilo obedo thum ma ji te nyalo winjo piny ngima koro donge mano ne ber Obera wacho ni wer mamit ahinya omoro oganda an achiel a number one. Eh? Ana iwinjo ka keko ka saidi. Gi Awinjo. gi gi kuminene gi kele acapella. Eh. Eh, aya ni eh mit na maratay. Kamano. Good work Prince Inda kachiel kod Eli Toto. Nyanya Kach. Eli Toto nitie gimiluongo ni cloud chasing. Jok madwa make sure ni jopiny ong'eyo ni gintie. Kendo gimanyo kaka ginyalo mako pach jopiny, ginyalo mako wang' jopiny kamoro amora gi anything ma bende gintiere godo Eli Toto. Cloud chasing ni sani osefwenyore ni thoth jongolo tiyo kode. Ndalo moko kidwa golo pado moro to nwaneno jaber moro ma jaber ma gini no trend siwaya ni Eli Toto nitie kaka oyudo mama watoto ma bende nwachwado nyaka belo ka ah Eli Toto cloud chasing Eh, ne wawe. Masani ni Ne thoth. walamo. An Alambo. naparo ni mana jothum mamoko lakini aneno nyaka sani endi odonjo nyaka ne jo ajawa Eli Toto cloud chasing ma sani endi jothum tiyo godo ang'o maendi dhi mbele to mondo wendi o trend Eli Toto ochuno achuna ni itim cloud chasing ni endi mondo ikaw ka pach jopiny kapok igolo thum kata video moro Oyo. Gicha dong' aneno ka poste. Dong' an onge wall. To ing'e ni gimo post kamoro, ma ng'ato post kamoro. Labda nitie gimomiyo bende post. Iwinja? Nitiere joma timo kiki gi mopogore. Ng'ato samoro odhi e wall ne to post. Koro ing'e ni ka jathum wuon o post. Koro mano tichako question. Okay. To wach awinjo kidhigo e court. Okay. Nyalo tweyi. Ineno kaka oji Iwinja? Wawe make gi ka jothum gi dwa wuondowa e music industry. iwuono wasasa nyathi ochieng Adwa nyisi ni jathum ka jathum. Iwinja? Nigi fan mage. Iwinja? Ibiro winjo ni fans of Eli Toto, fans of Inda. Inda, Wunyandare, fans of Opija Kaeli, fan. To i fans gi. Wan gi fan ma fan gi fan ma wuon fans. Iwinja Nyanya Kach? Okay, awinjo kumikele no Fan ma fan ma fan ma wuon fans en ga ng'at ma onge gimoro amora mokia kuom yes jathum. Gima otemo wachonwa okwedore owuok e wach mineno wawacho ni. Oh, tunawajua To odhi otiyo gi Stella Brenda ma is a fan. To wacho gini to wawinjo ma koro ne kidhi ka to ni Eli Toto nigi ng'ane, Eli Toto nigi ng'ane. olap dhoge ndong ne ng'ato To ok kalnwa kata juma di. To wer To togolonwa wer. Moro notimore last week ok wabiro iwacho. nwaneno Ne waneno. to kata Eli Toto ni mara nwaneno Koro dwokwa dwoka gi muolo niya. Koro waduoku. Gima ber iuso. Iwacho niya, yes kaluwore gi picha mane wagoyo. To okay, ne en thum. Nikech nyako cha kinene to en e thum. Entie video. En e video mar Paro ga Nyasuba. Eh. Do nagoyo picha tapa apando. Aha. Iwinja? Yes. Koro kana pando picha to are nene nene pok nagoga picha gi nyako kama cha ma post. Inena? Eh. Koro video director nooro picha. Yes. Iwinja? Kotemo lando godo video. Okay. Koro ji nodhi okwanye gi kacha. Yes. Tana pok osemuoch. Koro komuoch to abende anyono wuoch aling'. Iwinja? Kech oko jathum ok oyieni mondo miyo ka fans wuoyo kata ng'ato yanyi kata ng'ato timo ang'o tiduokogi. In in kiyo mar piny. Ji duto te neni niya idwa wacho ang'o kawuono. Ng'ato bende kinyi mondo winj gima idwa timori nade midwa wacho. Yes. To king'ama riek iwacho ni ling' loyo duoko. Koro naling' nok aduoko. Emomiyo gini nomedo dhi mabor. To bende dachak duoko labda de nodhi mabor zaidi. Koro nomiyo naling' to naduoke e yo machielo. Iwinjo? Kanaseduoke, koro ng'ama riek nokwanye. To ng'ama pod okete mana kama nonene cha, bende bodhi kode. Koro ema in kaka ikawe, e kaka wadhi. Nyathi achieng' kumochope no endo Eh. aparo ni we wadhi wayueye matin Wadhi yueyo. Mondo waduogi. Adwa ni en bogad pi. Wapenj ane. Eh, ogad e pi nikech pod oliet mbele kaendi. Odhi muoch Obiro. Wadhi ng'ado piny akoro mga jiwang' med mana kete wang' jowi mar Ramogi. Tok nyere machuok, waduogo koda Eli Toto. E kom niendi maliet mondo onyiswa thuon wach kaka chalo kik idhi mabor.